Roselyn, gima ose yuare kinde sirikal gi jopiny, jotich gikone koro bunge ne neno ka gima notimo dwa jatend piny Kenya. Koro ito mana sei mare. Ing'eni VOJ kiwacho ni ne bunge otimo dwach japiny. Tidogi penjre niya, kane ing'iyo doho gima ne doho wacho. Tichak ing'iyo chik mane bunge okadho. To be ne giluwo duol mar doho. Beto pogore. Kanyo mwachako go mokwongo. Nikech kata ka gikadho chik machielo, kendo ja Kenya boro pod ni mana gi ratiro ma pod biro mana dhi e doho kendo mabe gigi emibro ng'i. To kanyo chiwinjo debate mane intiere Senate. Ni winjo kokiewo Mtata mano dhi e court. No penjo niya, to chik ma wakelo makende kadhoni be otimo dwach doho kaka doho notimo ang'owa, nowacho ni mondo gitim. Nikech achiel kuom gik mane doho wacho ni ok inya chuno ng'ama yudo salary ni nyaka chul ang'owa pes utegi. To mano chik ni odogo weyo. Gima gidogo gimeda en mana ni koro ja Kenya maonge salary be koro nyalo timo gimiluongo ni voluntary, manyiso ni embo nyalo chulo pesa mondo yud utegi. Lakini ja Kenya manigi salary, manigi slip, to pod ni mana kachacha. Mani winjo ka giwacho ni en discriminatory, manyiso ni ng'ama yudo msara en atia mar yudo msara, nikech koro nyaka itim ang'o, nyaka ichul wach mar odni. Mar ariyo kendo ne giwacho ni kata gima neno ka ne giketo mana ok gikap ni. Inyalo paro ni mokwongo cha ne gikap, giwacho ni ichulo 2,500. Koro ni wacho ni ng'eni mano kata kiketo ne ja Kenya to onge pek ahinya e mano. Koro yudo ka mano be pod bunge ok otimo ang'owa, ok ong'iyo wachni. Mano pod nitiere. Mar adek gimoro nodugo wuok kendo. To mae ne wuok kuom wetewa gi nyiminewa ma Waislam. Giwacho ni sheria mar Waislam ok onego bed ni chulo land rates. Ang'oge nitiere kaka gin mar winjo kaka gidhi e dar shir kata ang'o, nitiere kaka gin ok gitim ang'o, ok gichul pesa mineno koro tim ang'o ketgi. To chik wacho ni gimbe margi, gimbe Bill of Rights kae, gimbe gin gi atia margi. Koro ing'eni yudo ka chik ni be king'iyo, tineno kamano be ok gitim ang'o, ok ging'iyo mano. Manyiso ni ging'iyo ni ja Kenya te en Christian. Manyiso ni nyaka walu mana chik manitiere. Koro yudo ka weche ne nitiere mathoth kabisa. Nikech kata obunge ne wacho ni, kata jo opposition ne wacho ni, wanto ng'eny to ok wang'eny. To chik to yie no wuoyo. Koro wan wabro mana none to wacho ni magi gik maricho monego bed iloso. Lakini nikech koro waonge namba. Koro to gibro tima ng'owa, gibro mana kadho. To ni winjo ka jo sirikal wacho ni oweyo board chik mokadho manyien koro kelo nyaka board madhi bedo machung' ne wach pesani. Ma pesa midhi chok kuom japiny nitiere ng'ama koro dhi timo ang'owa ipenjo. Ni neno kane kes kano dhi e doho ni ipenjo sirikal ni atuse choko pesa di. Kata KRA ma taxman mane choko pesa nok nyal nyiso doho ni pesa di mane osetimo ang'owa mane osechok kuom jopiny. Koro yudo ka gin koro giwacho ni board ni madhi bedo nyaka gi CEO. Koro bro bedo kanyalo nyiso ja Kenya ni pesa ma kama emotimo ang'owa ochoki. Ting'eni pod nitie penjo mabiro niya, tij sirikal en tich gero ne ja Kenya ot, posiwacho ni affordable decent housing. Yani kae be nitiere terminology ni. En decent housing koso chiwo ot ne ja Kenya. Koro yudo kama gigi mineno kata thago jo Kenya, nikech sirikal wacho ni en duty wa mar miyo ute. Ten gima nokochako sani. Nikech kata ibro yudo kata mineno sirikal osebet kata moko mag national housing ka. Kidhi miyudo jomodake, ok en ja Kenya ma kawaida magimanyo ni ute. Ibro yudo ka utego jok mokawo, ok kata gin jok monego bed ni timo ang'owa, yudo utego. To magi gik manchi neno kata kipenjo ni kata gi chik ni, ere kriteria magiketo. Maka koro awachi ni ini chulo pesa nino. Tijalo wacho ni an adwaro mana ot Kilimani ka. Ot machal kama. Manyiso ni kata in komi otinya kata mi ot Busia. To Busia ne ibro dware ot. Samoro ini chulo mogich. To pesa ne be chulo. Koro pesa ni kise chulo mitieke, ibro yudo odno adier. Sani nitiere jok machule machiegni retire, nikech neno kata public service no wacho ni retirement age mar ji ng'eny mantiere 50 gi wiye. Koro manyiso ni magi jok mabro chudo to dhi wuok ka maybe kata 7 years mandatory choko timo ang'o ok otim. Koro ibo duokne pesa neni
koso nang'o. Koro nitiere kata ka chik ni obiro, pod nitiere weche mang'eny e chik ni ma kata ka migosi William Ruto kete lwete, to pod nitie gik mang'eny mibro tim ang'owa ma ja Kenya bro penjo. Mar ariyo, chik no kapani ne nitiere gi effective date. Manyiso ni sama William oketo koke, bro tieko ndalo 21 eka tim ang'owa, eka chik mondo ochak tiyo. Okay.